kufikia jioni. Buch jotend migepe ogolo chik ne oganda ma odak kuonde ma midhiero nyalo timore mondo wuog kuondego ei thuolo mar seche 48. Kaluwore kod romo mar buch jotend migepe manochwoye kom kod jatend piny William Ruto, jotend migepe ne oyudo lipot ma wuok kuom bad migawo mochung' ne koro chal kor lwasi ma biro kata mayango kaka kor lwasi biro chalo ndalo mabiro, kendo fwenyore ni koth mapek pod biro. Kaka okang' mar thiro midhiero mar pi oula mosekelo lal mar ngima kod mwandu e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Piny owacho yango kenge mag thiro midhiero manyalo medo neno poni koth omedo chwe thurka. E kinde romo mar buch jotend migepe manobage par loch mar jatend piny Nairobi kendo chwoye kom kod jatend piny William Ruto, buch jotend migepe ogolo chik mageto reso ngima jopiny kod mwandu kaluwore kod midhiero ma ikelo kod koth gi muomruok mar pi oula. Gilero ni bede migepe mag piny owacho osetimo nonro kendo yango kuonde ma midhiero nyalo timore e gwenge ma thurka e kindegi mag koth. Romo nogolo chik ne ng'ata ng'ata modak machiegni kod yewni, bed ni gin mag ji giwegi kata mag piny owacho kod gwenge ma pi oula kod sienyruok mar lowo thoro timore, mondo dare e seche 48 ka kuondego bende oting'o kuonde thidhia kod kuonde ma ore kale. Piny owacho luwo ni ji mibiro dwaro ni mondo dar ibiro mi wach kiny tarik 1 dwe mar abich, kendo ni sirikal oseyango kuonde jot mako jolo ma ibiro tere jomodar e miechgi kaluwore kod midhiero mar koth. Chik no yango ni ji ma ok bi yie wuok kendgi kuonde ma koth nyalo kele midhiero ibiro dar gi thuon. Buch jotend migepe ogolo chik ne tend loch nanga mondo ti kod apisas mag counties kod riwruoge machiwo kony. Eno ni chenro mag reso oganda otimore wang' sa, kendo ni apisas mag arita kod NYS biro tiyo kanyakla mar ni oganda oluwo chikego kaka oketi. Yewni moseyangi ni medo pong' kendo kalo kama owinjo bed ni pi gikie oting'o Masinga kod Kiambere. Kaluwore kod midhiero mar pi oula ma Nairobi, buch jotend migepe ogolo chik ne ng'ata ng'ata modak mita 30 kowuok e wang' aora mondo mi odare e seche 48. Lope mani machiegni kod aore koro yang ni biro tigo e gero udi ma oganda nyalo chokore, kata ma oganda nyalo rome, kuonde yweyo, apeyni kod chenro mamoko mag dongruok ma itayo kod sirikal.